qualification mane gidwaro. Mano nyiso ni the chair of the County Public Service Board wacho in essence ni tich otamo gitimo kaka onego giti kaka Employment Act ki Public Service manual wacho. And that is very dangerous for county maduong kaka Siaya. Now, gimara riyo en wach miyo Musanya korom gajuang malo gik molos gi lweth dhano kanyo watemo tudre gi Dr. Onyango mondo med lerno wathothi winjo ko wacho kanyo ni jotich maromo 382 pane wayudi. So question ma wan go ni did DCI be owuoyo gi nurses gi clinical officers gi mopenjo gi ni ere otese ma onego bed go for qualification mag teach ma on go ni. The main problem man go Siaya County, the way Magi handle all these things is not professional at all. And Gimagitimo or Mayo Siaya looks like there are no professionals in a Siaya County Public Service Board. Rokamana daktari un kaka riwruok mar KMPDU mabenda ng'eyo ni ema bedo ong'ala manyime mar kendo ratiro mar jochiw thieth be usetudri county government kata mana sirikand county ma Siaya mondo winje ni to hang'o mano otimore momiyo gika mag gikene. Kuom wacho adier onge any meaningful explanation mabiro kuom county public service mar Siaya. In fact, the last meeting ma wan go gi governor gi county